Ero kamano nyakora mogi komiera mogi TV otieno ma kawuono richieng' mar ariyo dwe mar 11 2020 kod bicha rwakini machiegni weche manyien mag uimore ma osetimore nyaka ne piny rum ha bende wasebedo ka waluoni ka waketo nigi e yor adimba mane Ramogi TV mondo ibed gi ng'eyo kuom mathoth ma osetimore nyakora mogi. Bethuolo mar nikore namba 360 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, X and at Ramogi TV KE. Yaloko mare luongo ne Belinda Phillips. Nyakwara mogi mokwongo oyud thuond weche. Kwa wale ambao bado hawajapatikana 25, of course tuko na wasiwasi sana kwamba wanaweza kuwa wako kwa njia ya hatari. Kwan ji ma osetho bang' sienyruok mar lowo Elgeyo Marakwet chopo 26 kama moko podi manyo. 3,000 families kutoka kule juu Kapomboi mpaka huku na Manjalala zimeathirika. Ningelipenda pia kuona viongozi wale tuliowachagua. Midhiero mag pi oula medore ka gweng' ma Kwanza e kaunti ma Trans Nzoia, pia ora Sabwani odaro jopiny. Nyoma kodoga puda unge gitwe. Nyathina ni nyocha tara odaka. To ka nyathi en ng'ama norepi to negi. Ang'o momiyo joreping tigolo? Familia mar japuonjre ma jahigni 13 mano bambi ma onegi Suba North dwe achiel mokalo ywago ratiro bang' doho weyo thuolo acheji ariyo. Iwinjo kin nyamonge kipime gi moko ka tiyudo ka moko ka nigi koko kata kidonje iye tiyudo ka thum igoye zaidi gi koko ma bet ber inyalo lose kata gi sim. Nyakwara mogi bende ing'eyo kaka lony odonjo e sekta mar wuoth kendo sani bas matiyo kod sitima medo yudo thuolo e apeyni ma pacho ka. Machiegni Nyakora mogi yudo weche manyien adimba. Weche manyien mag oimore chakore sani. Nyinga en George Bati. E odiechieng' mar ariyo ringre mamoko 4 oyudi e chuodho mano kelo masira mar tho e gwenge mag Elgeyo Marakwet. Magie sani okelo kwan mag jogo mosewito ngimagi e masirano nyaka 26 kama moko 25 pod olal. Ka oloso kod jofwambo e kinde chenro mar manyo ringre kod reso joma oyudo hinyruok, jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen oyango ni chenro dhi nyime mar medo reso oganda ka e kinde ni chenro mag chwalo chiemo kod mwandu mag dak bende konyo godo jogo madwaro kony. Cynthia Onyango chakono weche manyien mag uimore gi ripodno. E gwenge ma Machember, Mukurtu, Chesongong kod Moror ei kaunti ma Elgeyo Marakwet, ndeke matindo mong'ere kaka drone fuyo e kor polo kendo rango chal mar alwora makoni. Ranyisi mar rameny margi en gweng' ma pi oula oluoko kod pek mar chuodho ma oywayo ute, puothi, apeyni kendo weyo kethruok matamre gi nono, to malit moloyo en lal mar ngima mar dhano maromo 26. E alap madundo mandeke mag kalapapla pie, ringre mamoko mag ji 4 lor ka ichwalo e nyamburko mar obila matero gi nyaka e kar kano ringre mamoi Eldoret. Tiponi e wang' anyuola mowito wedegi en lit kod kuyo mapek minyalo wacho ni gima lit ne wuon go. Tumekuja hapa tangu saa 1 asubuhi mpaka saa hizi. Tumeanza hii kazi saa 1 na tumepata mwili moja. Na bado tunaendelea mpaka jioni tuone vile itakuwa. Wasaidia na chakula, manguo na venye watakaa balbasuri mlimani na watoto kusomeshwa after mtihani. Alafu naomba serikali kubia watisikari watu mlimani wafanye basi wa miti ili isiwe shida kama hii. E chal mar chenro mar reso ngima kod manyo jogo ma osewito ngimagi, magie sani okelo kanyakla tend bad migawo mar arita, bad migawo mar jotije sirikal, tend kaunti ma Marakwet, Uasin Gishu, Nandi, tend jolweny, tend obila, riwruok mar Red Cross, osiptal maduong' ma Moi Teaching and Referral Hospital e kind bad migepe mamoko. Sirikal ochiwo ler ni tend jolweny ochiwo ndeke mag kalapapla beach, ka riwruok mar Kenya Red Cross bende ochiwo ndeke matindo mong'ere kaka drones mar temo menyo kuonde mapek mar chopo nitiere kendo konyo reso oganda e kinde mowinjore. As a country, and I must really appreciate the work that has been done jointly between the Ministry of Interior, the Ministry of Defense, Public Works, county governments, non-state actors, especially led by Red Cross, the local community, the well-wishers. Many people are really calling us to say that they would really want to stand with the victims of this tragedy, notwithstanding what government will do.
And I'm sure that the county government was working on something to ensure that we have a better ways of channeling this support. Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen ochwalo kwayo makende ne jopiny mondo dar kuonde maongo hore kendo many kar jot makare kinde ni makoth mapek medo chwe. And I want to wish all the injured persons quick recovery, continue condoling with the families that lost their loved ones, and request all of us to support each other. I have asked yesterday the local community to work together with the chiefs, the assistant chiefs, and the Ngao officers to make sure that all of us go to safe grounds as the rains are still on. Magitimore kinde ma jolweny pod medo manyo ji, ma sirikal oyango ni nyaka gie sani gin ji 25 mapok oyudi, ka kwan ji maromo 26 oseresi kendo chwale kuonde thieth mamoko. Kwa wale ambao bado hawajapatikana 25, of course tuko na wasiwasi sana kwamba wanaweza kuwa wako kwa njia ya hatari. Na mimi nimehuzunika sana, mimi nasema pole. Kwa sababu nimekaa hapa, ule mama amepita hapa, amepoteza bwana yake, mtoto yake, watoto yake, familia moja, kuna familia karibu watu 7 wamepoteza watu 7 safari moja. Bende nyaka ikinde ni jochiw sir mopogore opogore osechwalo chiemo mohewo tana 7, ongede, yedhe, jochiw thieth kod gik mamoko mag konyruok ne jogo ma midhiero juko ka chenro mag somo bende orochore mapek e gwenge makono. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Kapurwani motende kod masira ma ikelo kod koth mamedo chwe ni ji ma kwan gi ohewo 3,000 e ward ma Kapomboi e kar chungudu bura ma kwanza e county ma Trans Nzoia oulo daro bang' aora Sabwani baro genge kalure kod koth mapek machwe gi e kinde ni. Ola umomo kendo umo mier puothe kachiel kaweyo jodak maonge kod kuonde mag jot e kinde ma gweng'no dong' machalo nam. Jodak to korka korgi oseyo sirikal mar county no magiwacho ni osebuono gero genge aorano, mabende gikoni osemiyo aorano muomo kendo wegi ka mwandugi okethore kendo ngima bende orochore. Gikwayo jochiw sir kod jogo mareso oganda e kinde mag midhiero matuch apoya mondo chwalnegi kony mag chiemo to kod mwandu mamoko maginyalo konyorego e dak. Ikakuja ikatuundia daiki, na hiyo daiki ijamalisiwa, tumepatwa na hasara. Mboga zimeenda, chakula ambayo ilikuwa kwa nyumba imelowa na maji, na hata hatuna penye tunaweza toa tuanike ili ya kwamba tukapate kukula. Mto Sabwani livunja ukingo wake, sasa maji yametuingilia kwa nyumba. Vile tuko hivi tumekaa tu kando, hata hatujui tufanye nini. Tutaki kupoteza watoto wetu, hataki kupoteza wananchi wetu. Kama hapa kuna shule, watoto wameenda shule asubuhi, sasa hivi maji yamejaa, watapitia wapi wakirudi? Tungelipenda pia kuona viongozi wale tuliowachagua, wenye wako kwa serikali na wale wako kwa serikali ya kaunti, waje hapo mashinani waweze kusikiliza hawa kinanga mama na hawa wazee waelekeze. Almost 3,000 families kutoka kule juu Kapomboi mpaka huku na Manjalala zimeathirika. Tuna vacate watu kutoka kwa manyumba zao waende safe places. And again tunashirikiana na other partners. Red Cross wako kwa ground kuensure kwamba we create camps ili watu wetu wakuwe safe. Jatend migao mar somo Migoso Gamba okwayo riwruok mag jopuonj mbalariany mondo oyie okaw omenda ma oketnegi tenge kendo mawinjo bende chulogi e kidienje ariyo. Ogamba molos e county ma Mombasa kama ne tieke romo mar riwruoge tiego tije mag lwedo Kenya Association of Technical Training Institutions okone sirikal kokalo kuom migao mar somo oseyie chulo gowi mar bilion 7.7 e kidienje ariyo, kendo mano winjo bede gino ma kelo geno ne jotijego mag mbalariany masani ong'anyo mang'anyo margi bende hao ndalo mar 50. We came to a figure of 9.7 and we agreed we'll pay them 4.3 billion immediately, which we did, 7.3 in this financial year and another 7.3 the next financial year. The 4.3 billion has been paid, the 2.7 billion has been paid. So government has shown good faith and commitment to settle these historical debts, which are not a debt that was incurred by the Kenya Kwanza administration. It was incurred before. So what we are trying to do is resolve all those pending issues so that going forward
we do not have people going to the streets each and every time. We've done it with the other unions, we've done it with Kupet, we've done it with NAT, and everything is settled. And we will be able to do it with the WASHO. All we're asking them is for them to come to the table, look at the realities of the current situation, and accept the offer that the government has put on the table, because it is the best offer. Familia Maria Pujere majagini apargadek mano bambe ma ocho negi yo moro magalagala gwenge magwa ondo e kar chungur burama Suba North dwe achiel mokalo yuago ratiro bang kado mambita oyothula cheje ariyo mane obila omako kaluwore gi bedo ni ne onge neno moromo ma inyalo miyo donjne achijego. Alia Beach noluwo sigana ni kendo ma e report mare. Dwe achiel mokalo japuonjere ma jagini 13 Meritriza mane ja grade 7 e skund primary ma Kamsama ne obambe mochune gi konek ma coach gi achije moko odiochieng' kane odok dalagi ma bang'e to noduogo jwang'o ringre ge ngapaya. Bang' nek mar japuonjere no, obila mag okwach kich ne ochako timo nonro margi mane okelo mieko mag achije 2 ka familia mare osebedo ka rito ka gitero lembege no mondo giyud ratechgi ka gichak chano chenro mar iko nyathigi no. Kata kamano Doho Mambita kor juma ne oduogo thuolo achije 2 go eko wirani ne onge neno moromo manyalo miyo burano dhi nyime. Familia mar nyathino kotele kod wuon gi Silas Okelo ywak ni chal ka gima nitie tuk paka gi oyieyo e kes mar nyathigi no. Koro gima nyobuoga kodhi e kot kose mak achije 2 mose budho e kot kanyo nyaka nyathina ne tho ene muchari ma post motamo tim diriyo. Koro ka kot biro jomo ai kot anyo pesa tama jowadwa jaode manyodhi nyo ng'ato koe gapiko jaoda nyogore pinye kot ko winjo ni jonek korigolo ler kapamba nyoma kodhoga puda onge gi kwe nyathina ni nyocha tara odaka. Min japuonjre no Christina Tieno openjo gimomiyo obila mag okwach kich mane ogol mane log tich mar obila mag okwach kich bure Nairobi ne nyalo bukore mako jomoko nono ma ok achije ni gitero nyim doho. Kani itimo ne nyathi Chabero mar 2 no wacho ni no kawo suspects 3 gine samples 3 koro samples 3 gi duoko no oseduogo duoko 1 2 ne pok oduogo koro duoko 1 manoduogo ni no yudo ka jogi nokorepo nyathini koro no golgi nikech nok gitimo reping joma notimo ne nyathini reping gi kia no gol jogi ni giler to kang'eyo ni nyathini no repe no ongima koso repe to negi mano gima no mako dhoga. Naparo ni sirikal dhi miya ratich nyathi to naduoga yudo ka jok mane sirikal ooro miluongo ni DCI kare gin mana jodonga ich e dwe mangima gi nus jogi nyalo timo nonro maduog wach ni joma no maki gi gin joma ler. Familia no koro dak gi luoro ka giwacho ni familia mag achije mano we thuolo sani koro nyiedho ne gi kendo gone gi siboi ka giywak ne sirikal mondo yie konygi gi yud ratiro mar nyathigi no. Nitiere anyuola achiel kuom jok ma ne niye no oyanya kendo no goyamba kendo no othiano na adieri ka in gi lit giri okethi to ng'ama no yud no ketho giri yanyi kendo goimba na bedo gi buok to buok mana yudo ni kare piny ni ka in gi lweti nono tinyalo nyoni kata ka udheri e pap kama eki ma ng'ato odhi uso. Onge kodgi gi wach nikech wan ok wanyal timo tich kot. Penjo wa maduong' en ni kogolgi oko magi duoge gweng' ka to no luongi ni suspects dak ginyiswa ng'ama gimako magiweye. Sirikal dako siemo ni wagolo joka to wamako ng'ane gi ng'ane nikech mage jonek. Aparo ni justice pok oyudore. Jalup komishona Mambita Peter Mutiso to wacho ni achijego ne owe thuolo nikech doho ne oyudo ka onge neno moromo mane nyalo miyo iyalogi kane okoni kes no pok olor kendo obila ni kod maling'ling' ma giluwo mar mako achije te kane osingo ni familia no nyaka yud ratiro margi. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Koro mogi kine mapuro wagino ni ratiro biro yudore kaluwore kod tho magalagala mar japuonjre no. Wawere kod mano, oyudo jatend piny Kenya William Ruto odok ne chenro mag gero udi ma nengogi oyueyo ma dhi nyime pacho ka owacho ni mano dhi kelo fungruok e wach laro lowo. Ruto ma oloso e kaunti ma Vihiga ka otieko limbe mare gwenge mag Imbo mar Kenya omedo wacho ni chenro go kaachiel kod mamoko ma otayo e pacho ka ni kod lek mabeyo mag tieko dhier. Jotelo mawuok Imbo mar Kenya bende otiyo kod thuolono
mar singo ne Ruto sir e kinde mag telo mare. Our being a third world country is a mistake. We shouldn't be a third world country. I am asking members of parliament. I am asking all leaders. We will be presenting proposals to parliament in the next few weeks on how to move Kenya from a third world country to a first world country. 4 trillion shillings is possibly the money we need to be able to move our nation from importing food to exporting products. And to raise that money, we do not have to increase taxes. We do not have to do anything extra. Ni akili inahitajika ndio Kenya iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. And that we have. Umetimiza jambo la kwamba hakuna yule atalipa kupata ID. Kwa hivyo sasa sisi tuna jukumu ya kuenda kuchukua kura ili ikifika mwaka wa kura tuweze kumpatia kwa ujumla. Tumekubaliana kwa kauli moja kwamba sisi tutakuunga mkono na tuko kwa broad based government. Manen jalup jatend piny Rigathi Gachagua okwayo oganda jomasawa mar Kenya mondo loko pachgi ewi kit jotelo magiyiero kendo gisum kit jotelo ma osebed ka iyiero kod duond bura mar ODM. Gachagua moloso opwoyo mosenindo Raila Odinga ma wacho ni en jago mane oten kod jotelo ma wigi lew kendo mane kod nyalo gi mbi mar telo. Oloso e kinde nyasi mar Ngimishia Wadho Festival. Cleophas Oluoch nigi ler mar wachni. Manen jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua okwayo oganda jomasawa mar Kenya mondo lok pachgi ewi kit jotelo magiyiero kendo gisum kit jotelo ma osebedo ka iyiero gi duond bura mar ODM. Look at the political party that he built called ODM. A strong political party that though he has never been elected president, he is able to get into every government and get what he wants. Gachagua oloso kapuoyo mosenindo Raila Odinga ma owacho ni ne en jal mane oten gi jotelo ma wigi lew kendo manigi nyalo gi mbi mar telo. All the legislators are top-notch lawyers. These are the people who have protected Raila Odinga for 30 years. Tom Ojieda, Okongo Mgeni, Mohamed Faki, and Babu Owino. Great minds. Then nyinyi munanipatia Kawanjiko wa Matinga wa Makeki. Ne oloso e kinde nyasi mar Ngimishia Wadho Festival kendo medo jaro tend William Ruto ka wacho ni sirkand Kenya Kwanza ojwango jo Mount Kenya nyaka ne kire oko mar sirkal. We are under persecution by Githinji. Our community faces extinction. Our businesses have been ruined. Our agriculture, our tea, our coffee has been ruined. Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka korka kore okwayo jolony e sectors mamoko kod ojende mondo donje chenro mag siasa mapachuka. In addition, for going for those elected positions, do also determine to make sure there will be no rigging, regardless of the fact that we have a Ruto-led IEBC. Gachagua bende olero ni weche mawachore ni en jal man koda kwede mag dhoudi gin mago mag miriambo ma itimo gi jogo mantiere e sirkal ka gin gi ageta mag pogo jo Mount Kenya. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Jatend migawo mar omenda John Mbadi okoni oganda luo mondo kik bede kor kibaji bang' tho mar ogawi mar ODM Raila Odinga ka okoni Odinga ne oneno mbele mane omiyo yie tiyo kod jatend piny William Ruto ka owacho ni jotelo mane Raila oweyo e sirkal mar Manywanda ong'eyo gima Odinga ne dwaro ne oganda luo. Mbadi ma oloso e kinde nyasi mar solro mar omenda ne kanisa mar Bongo Full Gospel Church Glo manobagi skunda primar ma Wahambla ka chungur bura ma Homa Bay Town okoni ODM gi oganda luo mangima biro siro jatend piny William Ruto e yiero ma 2027 ka okoni to 2027 to nitie kama oganda luo ng'iyo e tielo kata telo mar piny Kenya. Jaod bura ma wendo Walter Owino to ne osiemo josiasa moko e piny luo maloso weche mag bedo ogai mar oganda luo midendo ni Kingpin ka okoni jotelo mane Raila oweyo e sirkal ong'eyo kama biro teri oganda luo. Kanande koro wachope machiegni go
wadonjo, lakini kapok wadonjo kono, aoro jo, aoro Paranya, aoro Wandai, Mbadi ni kono, mondo gikelwa wach, d'ang'o mane kono, kapok wachopo kono. Ji biro kelo weche mopogore opogore, to Mbadi bende oduogonu report ni kocha ber, nyaka ne wadonjie, gimiya pala, an Mbadi ni, an ema an go, pala ming'ado go mwandu mar Kenya. To wang'eyo ni tok 2027 to nitie kama wadhiye. Kang'iyo jowagi to sama koro chako go ji kogno, joma nyalo chopo kodwa kama ok joma dwa luongore ni Kingpin. An akia kuma iyiero joma iluongo ni Kingpin. Yakura Mogioka oyuyo mokwongo e weche manyien mag Imorero kama na nyako miero Ramogi TV noko ganda medo ndiko naka ilongo ni Nabi Wuod Onguta mar wang' neno Ramogi neno malera Enya County amoso jaode ilongo ni Angelina Chieng ero kama na Enya Owino Janabi Kantiro yani Masai wachne kod masira koro ditama wuoyo mosno dhiambo nyongo Kantiro yani Masai George an bende Ranyumi Wuoda awendo awinji malera Enya kod bina nyuomi ero kamano auki di bo Kantiro Ulanda auro kama masira sani ng'enye Kenya jodolo wagouru chongwa piny mondo walamne piny Kenya ero kamano Enya aneno news Kantiro wang'ilongo kadem kendo weche manyien medo donjona maber ahinya manungo ni Clinton mar wang'ilongo kadem ero kamano in bende ajalo gino molo kata wuod nyasirawa kod Mrs. Ne Caroline Gideon kata nyakwar Tako wacho ni gin bende gineno Ramogi TV kendo gimoro ahinya kaka weche manyien donjo giwuoro gik matimore mada Nyasaye med miyo oganda chir e kinde magen gi midhiero mopogore opogore. Sa director Dominic Akugo mano wuod Uriri bende ng'isa ni neno ka studio no igeri wuod dala otherwise an bende aneni yo makare kendo moro ahinya akwayo hayo maber ne St. Lawrence Dolish School candidates te very best of luck kinde manyo gitimo penj kinde magiditiko penj margi kiny mar Nyasaye migi chirgi kinda ero kamano Nyasaye director Dominic Akugo the only sa mano wuod Uriri. Pastor Komborwa wuod Wath Ong'er Kadem ng'isa ni bati ong'er ka aworo kaka jonyuol nyathino ratichgi oket kama galagala Kenya ka be ratiro nitie adier Nyasaye mad migi ocho ero kamano ahinya aneno ka endi otoyo lela ng'isa ni bati awinji kena neni makare godo chief gosuta chief kod kwer ka baba koth emagoyo sawa koro tanga ahinya nikech chal gima muomruok mar pi kokelo midhiere gwenge mamoko kela loch ma jakiranda ka chieng' 7 ng'isa ni weche manyien chopone kendo nyilni atimo mos ne joma pi tero pole sana okela loch ma jakiranda ema wacho kamano fide mar Mikei bende kone bati an bende sani koro aywaka bang' wito babana kendo Paul Aran manchaneo nitiere gwenge ma Kisii Sangra mano wuod Kanyameda ng'isa ni bati Ramogi ler manade wan kopanga ka hawe maber ne nyithindo matimo penj yena mondo akaw yogi kanyo ka duogo pod an gi weche moko ma en Imorero Ramogi TV kik idhi mabor. Na to kori winjo kika winj kucha kuluonga ni Mbabas nikech koro uneno kama ni pesa mwa matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya Prita. Tokendo gimora mare wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number.
Osieko ni ng'eny nyar kawuono, matiende ni nitie ng'ato ma kata kama ne ok ogwele to osieko asieka, kendo kata ka oyudo ka ji chiemo to ok openji, odonjo adonja mana ka jakanyono. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Dear Lord, thank you for today. Thank you for waking me up. Thank you for your blessings and your grace. Thank you for being with me on the highest mountain and in the lowest valley. Help me to love you more and trust you. Dial *811*380# to get Thank You, Lord. Gwang' iwito gi lawe, matiende ni gimarach ijwang'o ajwang'a nikech onge berne kata matin. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Baite bwana, baite murume. We wacha bwana. Unanipigia simu saa hii? Si utafanya ninyongwe bwana. Unataka mira yangu ikatike? Ai bwana, murume hufai kunipeleka na hiyo ongea. Murume unanipeleka na ongea ya gari ni kama imeibiwa bwana. Dial *811*415# to get Vite as your skiza tune. Machiegni kendo nyakoro mogi weche manyien mago oimore kaka nasingoni. Ker mar Luo Odongi Randa ojiwo oganda Luo mondo mak motegno sirikand William Ruto mane mosenindo Raila Odinga owegie. Odongi okoni duond buche siasa iloso mondo oyud tend sirikal, kendo mano emomiyo bang' ODM ne rem yudo loch e kom tend piny. Raila Odinga gi rieko mane mamare ne oweyo joherane lwet William Ruto, kendo mano ema owinjo gidhi godo nyime. Oganda te majaluo ong'e Raila nyo wegi e lwet sirikal ma nyo wegi e lwete en Ruto e sirikal ma nyo Raila wegi e lwete. Kata an awuon man kodi kani akwayo oganda mondo kik gibed mabor gi sirikal. Onge ng'ama nochwe e siasa iloso mondo olos sirikal. Onge siasa miloso mondo kik los sirikal. Ne waloso ODM mondo los sirikal. To ero Raila koro nyo kawo ODM owe sirikal. Koro oganda duto mane luwo Raila kaka baba mondo obed e sirikal. An gadiera ni biro chopo kan mar 2027 mayidhi. An waloso kode, waloso gi Raila maler. Ka en oa Ethiopia to dhi India
odhi Dubai, obiro Mombasa, ogona simu ka en Mombasa, gibo paro timo, to kobiro to wawuo kode, to gik mane omiyo wago duto, e kama gimiluongo ni 10 points, dhakone ni ma, gi tim na mane an go, ni ma, to ni kare, ogaga sehi. Kwa mogik ka wadhi nyime to wayudo ni jodong Luo kata jodong riwruog jodong Luo bade ma Nairobi obago romo mar lalruok e kindgi kendo singo mar wuotho e twech achiel mar riwo Uganda. E romo margi mano bagi Kibra e bure Nairobi, jonogo bende okone jotend Luo pod biro medo luwo gik ma ajenda Raila ne wacho, kaka jafwambo marwa Elizabeth Ajode lero gi Sidho Pius Kanga kaka ogai mar Luo ma Kibra. Jokanyanam odwa en otadi. Okananyam odwa en otadi. E romo mane oyuorie kod jokanyo mag riwruog jodong Luo kod oganda e kidienje ma opogore opogore. Romono mane obage skul mar Raila Educational Center e kar dak ma Kibra e buore Nairobi. Ka agenda margi en lalruok e wi achiel mar oganda Luo. Kapo ni wach nitie manyalo pogo oganda, to dhano bedo piny tilose. Tudo kinche gimiluongo ni dialogue. Systems ang'wen ma Raila Amolo Odinga osebedo gang'ono kod dialogue. Nyaka koro ma en through what? Dialogue. Lalruok makamano bende gitiyogo e miyo oganda Luo mijing'o ni onge fuok mar siasa mabiro bedo ni mar jotelo medo nyak kendo biro tayo jopiny. Ni kodhi ka ok opidhe bodhi e lowo boti, nyaka kuongo dhi e lowo boti e kobiro golo nyak mang'eny. Donge wanyalo bedo ni wan kod late kendo wan kod kuyo malich miwuoro, to mak mana gimoro achiel ni kaka ne Raila Amolo Odinga koro nyodhi e lowo, Raila Amolo Odinga biro ti gi kothe mang'eny miwuoro, kendo chi biro wuok man gi teko nikech en a spirit. Bende giwacho ni e seche ma joluo biro kanyakla to ginyalo kelo dongruok e kindgi, kendo gijiwo weche mag hingo kitgi kod timbegi. Agenda namba 1 ni sama wariwore kaka oganda Luo to wadhi bedo gi teko mar timo timbe mabeyo manyalo konyowa kaka oganda Luo. To ka wambekni to dhi mi adui donjo e dierwa to keyowa, to wadhi bedo gi jok mamoko mwang'eyo ka. E romono bende jotelo go sidho ayanga Pius Kanga kaka ogai mar Luo madhi telo ne kar chung' od bura ma Kibera. Ne osidh ne Ogudu kaito omiye Okwajo, Okumba kod Orengo. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Mahaoro were 900 rito duoko kowuok kuom piny owacho e wi chenro mar Nyota mancho kel kaka yor siro rowere e yawo thuolo mag ohala ma nyalo bero ngimagi. Chenrono geto miyo rowere 100,000 omenda mar ohala, tiego mago manie tich to onge kod obok, mago mane oweyo tiegruok gi e kore kaachiel kod loso yo mar kungo ne rowere manitiere ohala. Jalony e weche mag ohala wacho ni chenrono nyalo konyo e dongruok mar rowere poni otime e yo makare. Judith Omondi nigi ler mathoth. We have 100,000 that are targeted under the business support. En manyo rowere 100,000 ma owinjo mi shillings 50,000 mag ohala, manyo mamoko matiyo tije lwedo to onge kod barupe mag lony ma owinjo tiegi, mane ochako tiegruok to wegi e kore kuonde tiego tije lwedo, duto mabe mi tiegruok ma onge chudo, kaachiel gi loso yo mar kungo ne rowere manie ohala to onge kod yo mar kungo. Chenro mane dwaro mana rowere 100,000 kata kamano, maoro kwayo hawa 900 e pacho kama ngima. Kaunti machalo kaka Homa Bay, mani kod wards 40, kendo winjo kel rowere 70 e ward ka ward, ni kod rowere 8,275, mane opuodhi tarik 24, Siaya mahao rowere 6,000, ne opuodhi kata kamano poko wal kaka jok madhi yudo sir. E counties duto makaluo, kwan mar rowere mane ochopo mar ndikore, ne okadho kwan mar ma idwaro e ward ka ward ma en mana 70. Rowere gi duto juma manyien, ichak wal achiel kachiel, ka igolo manie kuonde tiegruok mamalo,
ma oseyudo sir mar sirikal e kinde ma okalo kaachiel gi ma okalo higa ma idwaro. Ne sirikal dwaro ni one ji 77 e ward ka ward. Dhano no yudi moketo kwayo maromo 800,000. Koro igi kanyo ne nitie nyithindo bende manie university ma already benefit government projects moko. Nitie nyithindo ma nie college. Nitie bende joma nie kinde ka 18 nyaka 29 to utieko form 4 to rito donje sirikal programs mag government moko. Koro idhi chunggi. Kopogore kod chenro mag rowere ma osebedi ka itimo e kinde ma okalo, wang' ni sirikand Kenya Kwanza obiro kod yo mar loso kungo ne rowere matimo ohala kokalo kuom agulu mar NSSF. Ma gikoni en achiel kuom yore ma gidhi temogo mondo kik ohala gi podhi e yo mayot. Adieri makende en ni thoth jowa matindo kata mang'eny chako ohala to ohala gore piny nikech ok ging'eyo kaka inyalo tim kungo kod keto ohala. Ng'ama holo dwaro gimoro discipline. Discipline chakre gi keno. Ni katimo ohala matin, boda, saloon duka ta duka. To kona odiochieng' kata siling 10 kata 100. Nyiso sasa atimo uso rabolo, atimo kaka dware rabolo, kata hawking, kata boda, kata saloon, aketo siling 100 kata 50. Chenro mar kungo magijiwo kod nyuolruok kata interest. You don't have a scheme and about NSSF. Have a scheme chalama. Keto pesa siling 1 timi siling 2. Nyiso jana matim kiti mohala ibo register koro kiti mohala pile ka pile iketo pesa mikano mag ohala. Kikano pesa keno no serikali mi kika siling 1 timi siling 2 so double. Nyako chupelo fadek mano pesa mamari. Koro serikali konyi pesa no gino obiro yo World Bank mondo konji. Ka penjo maduong' to en ni ere kaka chenro ni dhipogore kod mamoko ma osebedo e kinde ma okalo. En gima dhi konyowa mondo walok pachwa kaka wang'iyo kaka yore mag ohala onego tim. Ojende wa maluo sani gima onego wafocus on en ere kaka wadhi loko kitwa gi timbewa mondo wabed gi the economic power mondo kata kwa joma tindo wanyalo make decisions ma influence kata chike maritowa to gi kata kaka wadak. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyamburko matiyo gi teko sitima mating'o jowuoth nenore gima biro bedo achiel kuom duoko e lweny kedo gi kethruok mar chal kor lwasi. Kanyaka sani kwan mag nyamburko go medore ka nonro manotim e dwe mar 10 higani nyiso ni atamalo 20 mag nyamburko go mating'o jowuoth gin mago matiyo kod teko sitima. Jafwambo marwa Lydia Okeyo noyudo thuolo mar tiyo kod nyamburko go kendo twak gi moko kuom jowuoth mawacho ni nyamburko go sani okelo fungruok kendo gologi midhiero mayudore e kinde ma itiyo kod nyamburko mamoko ma samoro nyalo keto ngimagi kama rach. Wawinjane sigana no. Odhiambo bang' tich e chuny boma ma Nairobi, kanda wuokie kuonde tijegi ka gilalore e chuny boma no mar idho nyamburko materogi e utegi. Wachopo e stend idho nyamburko kendo wayudo thuolo mar idho achiel kuom nyamburko mating'o jowuoth. To kata kamano en nyamburko mopogore gi mamoko mapile. En nyamburko matiyo gi teko stima. Wafwenyo ni ma en kit nyamburko mathoth jowuoth laro idho kaluwore ni kwan gi tin e chuny boma. En gari maber, most of the time ahero rite kendo ahero idhe nikech oonge gi koko. Sama idhi tidhi ka iwinjo ka in nyamonge kipime gi moko ka tiyudo ka moko ka nigi koko kata kidonje iye tiyudo ka thum igoye zaidi gi koko ma bet ber inyalo lose kata gi sim inyalo winjo gik moko maber koro ber. Nitie jok mong'e mtokani mosehere ma koro kata kochopo e stage tidhi yuda ng'ato kochung' rite. En gari ma kata kineno TV cho bet mos relax. Light mar gari ber, ok en light manyalo loko wang'icha. Wengine walikuwa nasema hii gari inabebanga kina nani? They think it's like for special people. No, anybody can board the bus. Nyamburko gi nochopo e pacho ka higni 2 mokadho. Kambi mar basigo en achiel kuom kembego mane okelo nyamburko go e pacho kae kendo ochiwogi ne johala e yor kodesa. By then, not so many people believed in the idea. You know, as Kenyans, we are very skeptical when it comes to new ideas.
being that adventurous person, I was like, wow, let's see how this will go. Patricia Mutheu en miyo mano obedo gi chir mar donje sekta mar nyamburko. Mathoth jokanyo gin joma chuo. Ohala mano donje higni 10 mokadho. Ne obedo achiel kuom jogo mano okwongo kodesa nyamburko go mar stima mano okel gi kambi mar basigo. They came up with a way of leasing the buses as we do our case study. And trust me, right now the reception is very different. And I know they have oversupply of demand. And what does that tell you? That Kenya is ready for the new world. Owacho ni ma en achiel kuom yore ma piny owacho nyalo tiyo godo e kedo gi kethruok chal kor lwasi kaluwore ni nyamburko matiyo gi mauta golo iro maketho kor lwasi kendo kelo tuoche gi midhiero e alwora. Not only is it profitable, but it also very friendly into our environment. Bende olero ber mar nyamburko ne kama oting'o omenda mapiny ma ikonge godo kata servicing ka bende bech stima ok lokre ka bech mauta ma samoro nengo ne dhi malo. There you save the service bit of it because the only thing you're left with is maybe greasing and brake pad servicing. Gach sitima mostly kawaloso ok wawil gik machalo kaka oil, ok wawil gik machalo kaka plugs, ok wawil gik machalo kaka oil filters. Gigi momedore e gach sitima en coolant nikech mota ne cha tiyo gi coolant. Koro awacho mani e maintenance ni piny moloyo mar petrol. Mostly gima wang'iyo ga en suspension nikech ing'eyo ni en onge engine. So wang'iyo suspension, kamoting'o ball joint, rackets, kamoting'o shocks, mage gik ma en go. Alafu mar ariyo, nikech otiyo gi mach, en gi gik moko adek. En gi gima charge, miluongo ni charger, be kethore. Alafu en gi converter, maloko battery to bedo mach mar stima ni. Alafu en gi battery go bende. Koro service en mana battery, charger, gi mach kod suspension. Nyamburko gi tiyo gi Sh5,800 iketo teko stima kama ginyalo timo godo squads nyaka 10. Ma en yuto ne kaluwore ni nyamburko mamoko tiyo gi mauta ma Sh10,000 eka gidhi squads 10. Mutheu wacho ni ma en ohala maduong'. Minimum a bus uses 10,000 full tank, and that will allow a bus to do like 10 rounds, a day. So we call them 10 squads. For electric, when a bus is fully charged, it goes up to 300 kilometers. That is equivalent to 10 to 9 rounds. Nyamburko geni kod kombe matingo jiwuoth 36 ka bende en kod thuolo molosi ma ji 19 nyalo chung'ie. Kendo oketnegi gigo maginyalo mako ataro mar nyamburko mamoko matingo ji manok kendo onge kuonde ma oganda nyalo chung'ie gino mathoro keto ngima jowuoth kamarach. And when you look at the capacity of the bigger bus, again, can't compare with a 33-seater, okay? Because the big bus allows 19 standing and 36 sitting. Omenda mar wuoth chulo e yor mbui motesi ni jani gino makelo chenro makare kendo konyo e kedo gi mibadhi manie sekta no. Nyamburko go ni kod arita motegno kaluwore ni gin kod wang' didi mamenyo duto matimore e alwora no kod kata mana e iye. All the buses are fitted with telematic. Okay? So you can actually track your vehicle remotely. And I think that gives you power to your business. I've come to realize people are really afraid of the cameras. Electric buses, there you are, spot on. Okay? And it's something that you cannot switch it off or switch it off. So it's always on and recording everything. And then when it comes to safety and whatever is happening around Nairobi, I think also if we populate our city with the electric buses which are fitted with telematic, can you imagine how it can bring the insecurity down? Because we'll be having cameras
going around Nairobi. Kaka jaohala, Patricia ni kod mbui e simbe mar ong'we yamo mamiye tudruok achiel kachiel gi nyamburko mage gino makonye kedo gi timbe njore ma samoro juko nyamburko. Ponono ni masira oyudre, nyamburko geni kod nyalo mar ng'ado teko stima manyalo kelo midhiero, waya ma olosego oum makare mar geng'o midhiero ma inyal kel ka nyamburko no yoro ula, ka betri mare bende oket ne arita motegno mar geng'o masira. To kaponi gari oyudo masira, ntiere button on the left midiyo mondo miyo disconnect mach no mondo kik owang' gik mantiere kata dhano manie iye kata gima manie iye. Gikawo betri go obedo insulated kendo oketnegi chuma matek sana e bwo gari ma gima nyalo kethe mayot onge. Gitemo insulate cables te mantiere iye kanyo mondo kata kiyoro pi to pi ok nyal donje cable go mondo kendo kel shida machielo. Alafu gin gimoro safety moro magiketo ni kaponi owinjo gimoro amora manyalo keto gari owang' to ng'ado, nitiere fuse moro magiketo kanyo ma kong'adore to mach koro ok yude gari no te, nikech nitie gima pok anyisi ni gari no kata tiyo gi betri man piny, nitiere betri moro mar ariyo matiyo gi headlamp, radio, inya chajo simu e iye. Mano betri no be nitiere kama oketi ga ni koponi accident otimore ting'ado fuse no, koro en okubro bokoti, koro gari dong' kolil, koro safety gi marito ni malo. Ne wadwaro ng'eyo kaka imedo teko stima ne nyamburko gi. Wadong' e nyamburko ni bang' loro jowuoth. Wachomo tesend medo teko stima ne nyamburko gi matia paya ma Kang'undo. Bang' ringo kuom odiochieng' mangima, ma en achiel kuom kuondego ma ikelo e nyamburko gi matiyo kod teko mar stima mondo mi medgi teko stima ne ikruok ne odiochieng' machielo mar ohala. Medo teko stima ka tieko mana sa achiel kende matimore gotieno. Patricia wacho ni gotieno nengo medo teko stima ne piny moloyo godiochieng'. Ojiwo mine mondo mi odonjie tije ma samoro ineno ka mag joma chuo, konyisogi ni gidonj ka johala man kod paro makare mar timo ohala to ok ka joma mine. Kaka yor siro mine, atamalo 50 mar jogo ma ondike tich gin joma mine. When you're thinking business, think like a business person, not like a woman or a man. You go in there as an equal partner or as an equal human being. Kenya has really changed, and we've seen so many women breaking the ceiling. Okwa serikal mondo mi ojiw sekta mar nyamburko gi matiyo gi stima kendo ket kuonde medo teko stima ne nyamburko no e alwora mar boma kaka yor neno ni nitiere yot e medo teko stima. Bende okwa mondo mi bera peni mapachuka mar chiwo yot ne nyamburko go. When you look at our road networks, do they complement the introduction of electric mobility? I would want to see a terminus that allows virtual charging for electric mobility. Just in case like your battery is depleted, you can have a quick fix. Michael Munyao, ederep nyamburko matiyo gi teko stima, owacho ni pogruok e kindegi mag mauta ok lach, to kata kamano nochuno tere mar medo tiegruok eka ochak riembo nyamburko gi. Ukienda kwa training yao, kwanza lazima ujifunze how to manage their vehicle. Kitu ya kwanza battery, very important. Kujifunza lazima ujue in case of emergencies, when you unaweza handle client in case of fire. As a proprietor, like I train my drivers and my conductors on how to handle clients, and any complaints, there is a reference number that you call the office and the matter will be looked into. Nyakasani Oganda osechako rwako nyamburko gi ka kambi mar Basigo ma en achiel kuom kembe magero nyamburko go e pacho kae. Geto medo nyamburko 20 e ndara dwe ka dwe chop higa 2026. Kambino nitiere kod kwayo mar nyamburko mohewo 500 e higa ne kende mapok gichiwo ne johala. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Koro mogi report manimba mar Lydia Okeyo notero wa yueyo mar ariyo e weche manyien mago imorero kamano joramogi amosu mano Fidel ka Moroni agoero kamano kuom weche matut. Wan biro wagoero kamano kuom kete Ramogi TV but ni makara enye weche manyien kendo maler. Masiro pongo piny Kenya Nyasaye ma mondo mi okony piny. Felix Ochare kantire Kanga wacho kamano. Gach sitima go obie Ugunja koni. Wan be wadwa onjoge okinyise ni luonge ni nga
Erokamano ahinya. Vin from Kakamega, in bende intiere koda e yo makare Nyaramogi. Okay, nokioro ote ka bro ng'io wach endo. Dho soja uri katieno bende ng'isa ni bati ni makare ahinya, mora nya gi weche manyien. Japuonj Akaro Nyaburi bende ng'isa ni weche manyien molo ne kendo donjo ne maber. Uyegi kaka Ramogi TV pango weche kendo okwaya mondo mi keto kenge duto mag neno chiwo arita ne jopuonjre kendo weche obedo makare. Wacho ne upenjo mana ni to Suluni bendo nyuol, mano pano wacho weche mag Tanzania kocha bende kendo mano ka jirani. Erokamano nya Jakosege wacho ni aneni malera ahinya odhiambo ma kawuono. Akwane my former school St. Helena Mixed Secondary School madhi chako penj margi next week. Hawi maber an bende ariwora kod chieng' Jakosege kuom kwayo ne St. Helena Secondary School. Hawi maber gi skule duto ma timo penj kochakore juma makinyni. Erokamano ahinya. Uzum Kapita Luanda Konyango wacho ni neno makare kendo mora ahinya japuonj Akaro Nyaburi. Erokamano ne otimari bende. Casto Moses Okelo mano senior PA wacho ni Ramogi neno malera ahinya e gwenge ma Migori. Ramogi TV ginamda kauyo machielo nyako Ramogi ka oduogo to pod wan gi mamoko ma Ramogi TV weche manyien gin mag Oimore. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Timni e nyingi, matiende ni gima itimo ema biro loso nyingi. Ka timni rach to nyingi ema kethore. So I feel very good working here because I trust this because I have enough skills for working. At the same time, this job has really helped me a lot because what I get from here, I pay my own rent. Yes. My aim is just for the deaf group, I want them to access opportunities because very many people believe that if you are deaf, you are not able to do other things. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. This festive season, begin a story. Qatar invites you to experience a different kind of magic, where every moment feels new, every sunset feels personal, and every traveler is welcomed with warmth. Discover Doha with our festive Qatar getaway from the 23rd to the 28th of December from just $1,385 per person sharing. Explore the dunes and the inland sea on a thrilling desert drive with a barbecue dinner under the stars and wander through the charm of Souq Waqif, where tradition meets the modern pulse of Doha. View travel, moments that matter, memories that last. Penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinge Ruth Otieno. Niti kata ka iye wang koda machal nadi, an ok anyal dak kionge machiegni koda. Please call back.
Kodonjo weche mag tuke ni jo Kenya orienye ng'we kinda mar New York City Marathon bang' jong'wech mag Kenya ka thuolo adek mokwongo ka korka chuo kaachiel kod mine ng'wech